Baba. Baba. Oh, bye-bye. Baba. Good morning, good afternoon, and good evening wherever you are. Good morning, good afternoon, good evening wherever you are. Welcome to the live stream. Today is the 12th of June 2022. Kawuono en tarik apar kod ariyo dwe no mar auchiel higa mar gana ariyo kod piero ariyo kod ariyo. Arwaki e chenro wa ma kawuono mar live stream kamoro amora ma intie. Erokamano kuom donjo e chenro ma kawuono ni mar lesson 12, puonj mar apar kod ariyo. Puonj mar apar kod ariyo, or lesson 12. Now lesson 12 is giving us a lot of space. Oh, I'm looking at our membership, and our membership is increasing. Thank you so much, guys, for being members. And I'm just ensuring that we are live. If you're live, if you can see us, if you can hear us, please just give a thumbs up, write a message, do something. Just send a message, just make sure that we can see you too. Alright, so I can hear my voice. That voice is too much. Just send a message, just make sure that that voice is too much. There you go. Right, so today we want to talk about lesson 12 through lesson 16. I'm hoping that we shall finish all of them. If we don't, then we shall move on to, we shall come back and finish them. And we'll start with be in kod sendi ma oromo. Be in kod sendi ma oromo. So let's begin. Lorin, itimo ang'o kawuono? Lorin, itimo ang'o kawuono? Adhi nyiepo. Is it nyiepo? Adhi nyiepo. Adhi nyiepo. Iwuok dhi nyiepo sa adi? Iwuok dhi nyiepo sa adi? Adhi wuok sa apar dhiambo. Adhi wuok sa apar odhiambo. Now, because they said around, we can say adhi wuok ka dhiromo. Adhi wuok ka dhiromo sa apar odhiambo. Adhi wuok ka dhiromo sa apar odhiambo. Be ibiro nyiewona makati ma oriw kod ringo. That's a sandwich, eh? That's the best I can translate. Be ibiro nyiewonwa makati ma oriw kod ringo. Onge wach. Onge wach.
Be in kod sendi ma oromo. Of course, if it's sendi, pesa, omuom, same thing, okay? So be in kod sendi ma oromo. Be in kod pesa ma oromo. Be in kod omuom ma oromo. Ok an kod adiera. Ok an kod adiera. In kod pesa adi. I'll use pesa, okay? Just to be consistent. In kod pesa adi. And this part of in kod pesa, we don't usually say this, the two of the A's, we contract them. So you just say in kod pesa di. Siling piero ariyo kod abich. Be iparo ni mano oromo? Siling piero ariyo kod abich. Be iparo ni mano oromo? Fred Amoro arwaki ahinya, iwacho ni erokamano. Then this says mano tin. So Fred Amoro has liked the stream. Thank you so very much for liking the stream. Mano tin. Mano, no, mano, man, that's not very much. That's not very much. Translates to mano ok ng'eny ahinya. Even though it means mano tin. Mano ok ng'eny ahinya. Aparo ni onge rach. Nikech an kod kadi ga mag bengi. I have my 2 credit cards. Aparo ni onge rach nikech an kod kadi ga mag bengi. Okay? Thank you so much, Gracie Mwangi. Thank you so much. We amedi siling apar. We amedi siling apar. Let me give you another 10 shillings. Erokamano. Wanenore bang'e. Erokamano, wanenore bang'e. So, and then bye is oriti and end is giko. So what I want to do is I want to go back, just go step by step, so then we know what how to start it. And then let me just remove this a little bit, and that way you can be able to quickly do the work, and boom, there you go. So this says be in kod sendi ma oromo. Chakruok. Lorin, itimo ang'o kawuono? Adhi nyiepo. Adhi nyiepo. Iwuok dhi nyiepo sa adi? Then Lorin will say, adhi wuok ka dhi romo sa apar odhiambo. Adhi wuok ka dhi romo sa apar odhiambo. Be ibiro nyiewo na makati ma oriw kod ring'o? Be ibiro nyiewo na makati ma oriw kod ring'o? Onge wach.
Be in kod sendi. Be in kod pesa. Be in kod omuom ma oromo. Be in kod pesa. Be in kod sendi. Be in kod omuom ma oromo. Ok an kod adiera. I'm not sure. Ok an kod adiera. Ok an kod adiera. In kod pesa adi. Siling piero ariyo kod abich. Be iparo ni mano oromo? Siling piero ariyo kod abich. Be iparo ni mano oromo? Mano ok ng'eny ahinya. Mano ok ng'eny ahinya. Aparo ni onge rach nikech an kod kadi mag bengi. Aparo ni onge rach nikech an kod kadi mag bengi. We amedi siling 10. Erokamano. Wanenore bang'e. Erokamano. Wanenore bang'e. Then check. All right. Oriti. Giko. Oriti and Giko. So that is the first step. I want to go to the next one to see whether it works. Now, if you can hear me and if the sound is okay, please let me know, because I think I'm having some problems. Let me fill the filters. So the filter, it keeps saying that my sound is distorted. So the filters. Sound is distorted. So wait, give me a second. Check mic 1 2. Check mic 1 2. Check mic 1 2. Can you guys hear me? Check mic 1 2. Check mic 1 2. Nang Abo, thank you so very much. I can hear you. I can see that you've liked the stream. Can you guys hear me? I'm having technical difficulties. I don't know whether you can hear me well. If you can hear me, please just write on the chat box that you can hear me. If it's too loud, if it's too whatever, how do you call that? Because I think someone has interfered with my settings. So thank you so very much. I can hear you. I'm having technical difficulties. I don't know if you can hear me well. If you can hear me, please just write on the chat box. Too loud if it's... Oh, thank you that you can hear me. Thank you so much.
Well, let's now proceed to the second part, which is lesson 13, that says, how have you been? How have you been translates to ibiro nade. Ibiro nade. So, chakruok, the start. Ibiro nade. Nango Mary. Wendy. Nango Wendy. Ber Sarah. Ber Sarah. Nango Wendy. Ber Sarah. Ibiro nade. Ibiro nade. Ok maber ahinya. Ok maber ahinya. Nango. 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 Atuo. Atuo. Mos kuom winjo mano. Mos kuom tuo. Ok en tuo ma lich ahinya. Ok en tuo ma lich ahinya. Mano ber. Jaodi dhi nade? Mano ber. Jaodi dhi nade? Odhi maber. Odhi maber. Be en Kenya sani? Be en Kenya sani? Ooyo. Pok ochopo Kenya. Ooyo. Pok ochopo Kenya. En kanye? En kanye? En Tanzania. Gin Tanzania. Kod nyithindwa. Gin Tanzania kod nyithindwa. Mosna. Mosna means send my regards. Mosna. Mosna go. Send my regards to her. Mosna. Mosna owadu. Send my regards to your sister. That's the meaning, okay? I see. I have to go now. Please tell your wife I said hi. Oh. Aneno. Adwa wuok. Sani. Mosna Jaodi. Yeah. That came on right in time. So please tell your wife I said hi. You can just say Mosna Jaodi. Okay? Then you say, okay, I'll talk to you later. Erokamano, not erokamano, but awinji. Abiro loso kodi bang'e. Abiro loso kodi bang'e. Awinji, abiro loso kodi bang'e. Ageno ni ibiro winjo maber. Ageno ni ibiro winjo maber. Erokamano. So that's lesson 13. Let me just go through it again.
Boom, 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 boom. Lesson 13 says, how have you been? Or ibiro nade. Chakruok. Nang'o wendi. Ber Sara. Nang'o wendi. Ber Sara. Iriyo nade. Iriyo nade. Ok maber ahinya. Ok maber ahinya. Nang'o. Atuo. Nang'o. Atuo. Mos kuom tuo. Mos kuom tuo. Ok en tuo malich ahinya. Ok en tuo malich ahinya. Mano ber. Jaodi dhi nade. Mano ber. Jaodi dhi nade. Odhi maber. Odhi maber. Be en Kenya sani? Be en Kenya sani? Ooyo. Pok ochopo Kenya. Ooyo. Pok ochopo Kenya. En kanye. Gin en kanye. Gin Tanzania kod nyithindwa. Gin Tanzania kod nyithindwa. Oh, aneno. Adwa wuok sani. Mosna jaodi. Oh, aneno. Adwa wuok sani. Mosna jaodi. Awinji. Abiro loso kodi bang'e. Awinji. Abiro loso kodi bang'e. Ageno ni ibiro winjo maber. Ageno ni ibiro winjo maber. Erokamano. So Samson Nyaoke, erokamano ahinya. Thank you so very much for liking the stream and for keeping it here locked. Now let's move on to lesson number 14, which is introducing a friend. Introducing a friend. Hulo osiepni. Chakruok. Hulo osiepni. Chakruok. Introducing your friend is called hulruok, okay? Steve, this is my friend Dorothy. Steve, ma en osiepna. Dorothy. Steve, ma en osiepna Dorothy. Ber. Amor romo kodi. Ber. Amor romo kodi. An bende amor romo kodi. An bende amor romo kodi. Dorothy, itimo ga tich mane?
Dorothy, itimoga tich mane? Dorothy, itimoga tich mane? An jathieth. An jathieth. Oh. Itiyo kanye? Oh, itiyo kanye? Russia? Subtal mar Russia Kisumu. Subtal mar Russia Kisumu. Into itimo ang'o? Into itimo ang'o? An japuonj. An japuonj. Ipuonjo ga ang'o? Ipuonjo ga ang'o? Apuonjo Kiingereza. Or apuonjo dhongere. You can say apuonjo Kiingereza or apuonjo dhongere. Kiingereza is in Swahili it's Kiingereza. And it's in Luo you just say Kiingereza. Apuonjo Kiingereza or apuonjo dhongere. Kanye? Sikul mamalo Uganda. So now high school will be class ochiko nyaka class apar gi ariyo. So you can say a sikul mamalo Uganda, or you can say a class ochiko nyaka class apar gi ariyo Uganda. Mano ber. In jahigni adi? Mano ber. In jahigni adi? An jahigni piero adek kod ariyo. An jahigni piero adek kod ariyo. So that's it. And I will go through it again. Boom, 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 boom. Introducing a friend. Hulo osiepni. Chakruok. Steve. Ma en osiepna Dorothy. Ber. Amor romo kodi. An bende amor romo kodi. Dorothy, itimoga tich mane? An jathieth. Oh, itiyo kanye? Subtal mar Russia Kisumu. Into itimo ang'o? An japuonj. Ipuonjo ga ang'o? Apuonjo Kiingereza. Apuonjo dho ngere. Kanye? E sikul mamalo Uganda. Kanye? E kilas ochiko nyaka kilas apar gi ariyo Uganda.
Mano ber. In ja higni adi? An ja higni piero adek kod ariyo. An ja higni piero adek kod ariyo. And that's it. So next time we shall start from lesson 15, which is buying a shirt. And you can always give me your how you call them, your feedback regarding the work that we're doing. And please, if you haven't done so already, please consider subscribing to the channel. Consider giving us a good reviews out there so that people can join the channel. You joining the channel really helps us to popularize and to be known by other people. So if you've not joined us, please consider joining. And I will want to stop here. We have done 30 minutes. If you have questions and complaints, please put them on the chat box, and that will be able to improve the videos and make it a little bit better. For now, I want to say thank you, and it has been a pleasure the last 30 minutes being with you. Go see you on the next one. And I don't know when the next one will be, but I think it will be Saturday and Sunday still. If I get time over the weekday, I will do something. Maybe I am considering Friday, but so far it's Saturday and Sunday. Thank you, Makumi Wainaina. Makumi, you're saying great, enjoying every moment, and I thank you so very much for always sticking with us and for liking the stream and for sharing with your friends. I really appreciate your company. So these are 200 lessons, so we still have a long way to go, and I'll try to do all of them first. Now I'm editing them live, and then I do videos. Then the videos that I'm doing, I will be posting them in the main channel again, just so that those who don't like live streams can always go and do 2-minute, 3-minute videos, look at them, and then go away. The good thing about live stream is when you don't understand, you can always type on the chat box, and we can always work together to listen up. Alrighty, see you guys. Bye-bye.